Ana neno ni Mheshimiwa Orengo beri ngama duong. Oduol en ngama donge lwete. And Oduol still last time. Oluongo Oduol oket thenge giwuo ongiso Oduol no kama problem ibedo ga en mane. Mondo winje ka en kama onyalo rekebisha go Oduol. Gimoro ni gidhi assembly. Ni kore dhi alo Orengo ga assembly, I don't think kata ni alo Oduol ga assembly. Kese moko threshold ma joka. Kisone no ka jotelo wete jomoyier maduongore no honorable be they discuss ngate liel, you know, it lose meaning. And again kose yalgi kanyo gidhi dok tiyo dikelo tension to benda nyisu niya chik mar Kenya oyie gimiluongo ni alternative dispute resolution. Magi joma nodhi e telo koa e lwet kata party be gisetemo mbaka kuonde mopogore opogore kata kuom party kata giti gi alternative dispute resolution mondo gigo mbaka pinyni. Sharon adwa nyiso ni kane wachako ng'anyo kane jakom wacho ni wachikuru state house jido chiko state house to en ng'amo yie rule of law owacho ni mondo wago mbaka wanyiso jo Siaya be wanyiso Oduol Orengo ni gigo mbaka kaka jot achiel mondo giyud solution madhi konyo jo Siaya. Nikech chuta japiny to dwaro dongruok. No, in fact Mheshimiwa Dr. Buru should take over that matter. Kaka senator Oduol jogi in fact Burano Dr. Buru nego keth by today.